Kisumu are Kenyans, just like all the people of Kenya, where people from Kisumu also reside, and they are treated with respect. Thank you very much. Thank you very much. We are here in solidarity with our honorable. Joma wagin jotelo mopogore opogore mabende hoteno kanyo seneta Mavehiga mano Godfrey Osotsi mabende nodhinde kodhogi doche makawuono e apiso kwachkich mabende nitiere od bura maduong' mapachoka. Kata kamano kaka jalony weche mag siasa wach maluoro Osotsi ni wang'ini nobedo discharged nogole osuptal chieng' ngeso mano mar juma mokalone. Diwach na nkotende kod kaka koro dhinde kodhoge sio mopogore opogore nwanno konyo kod mana ka governor e county ma Kisumu bende noseyo joma undu mabende itiyo godo mar ketho nying boma mano ma Kisumu. Gima dang' awacho ni jotelo are not very serious. Gima timre ni problem mar youth unemployment, problem mar goonism. Jogi osebedo ka tiyo gi goons te. Let us say the truth. Ok en wach mar Osotsi kende. En ni wan gi problem. Last weekend nyocha wan Kolomani nyaka joma nodhi e liel orengo gi maiti ka dhi pando nikech goons. Kidhi kam thuro kucha kamiluongo no gunja, attending even a funeral is difficult nikech wach mar goons. Nairobi ka sasa I am at political rallies. Jimayo ga sim. It is not something my osebedo ka tim lemna ka chisoto nikende. That is a problem money such a problem robila no team. Wadwa tiyo gi gino no mondo wa solve gino. To what were the bigger problem? The bigger problem ni na awacho ga pile. Kofi Annan no wacho. Agenda forma ge kande. Na lomas poksin violence jande. Agenda 1 ne en ni mondo lwenyo rum e hotspots Kibira, Madare, Kondele, Band Forest. Agenda 2 nen reforms nen dwaro jok man kod high responsibility mar violence man timre no 207. Ono 10 years down the line. Agenda 4 mane pokwa dilgo any youth unemployment nikech Kofi Annan no discover ni ngama rowere inyalo misling 50 kata 100 mondo gitim mahundu magitimono. To all governments uru tiyo 10 years Kibaki beno tiyo 5 years after that political violence. He didn't deal with agenda 4. Uru tiyo 10 years ne wan kod jo mahundu mopogore opogore. Kamoro ka Kisumu kamokore wacho ni Kisumu ne wan kod Baghdad boys, China squad, sani koro luongo ni goons. Nyinge mopogore but that problem matiyo kijande matin growere e weche mag siasa ma attack intimidate other opponents. En gima timorega. Kata mana governor mano kuchung kanyo governor Orengo. We discussed with you here ka governor Orengo bende chal mutiyo gi goons go nurses masiaya. So politicians have used these people different times. Emnansa makoro timre ni ngato to kuro ineno neno gimo pogre. E okonego bed ni wang'iyo mana gino matin kamano. Onego bed ni wang'iyo ni how do we solve out the youth menace? To so long as kijana nkech ngene goons gi ok en ga mag ngato. En ni sama ngato nigi pesa to dwa tiyo kodgi to nyalo raise pesa no to megi dhiuru go ng'ane. Kuonde ma kata wadhi siasa mwadhi kaka korwa kuja siaya. Ing'e ni kan kabet kan chantire ginene meeting moro Sega. To nyithindo moko chako gore. You know, you can always know ni jok magore ka gin joge ng'ano gi joge ng'ano. Oko affect jok moko nyiew goons gi. Jotelo mobet mbele kae moko mabende onge interest ma local. Gionge gi shida. But inyalo ng'en goons ka maka gin joge ng'ane gi ng'ane e magore because gin jok mong'ere. To karamna Kitale bende nwaneno ka rowere mabende najiwo iwacho ni gijiwo chenro mar Niko Kadi gin bende nolawgi. Gima timre gi wach mar political violence. En opogre kod violence mar mafundu ma ng'ato nyalo bet ni goyi kata barabara. Nikech ng'acha to pondo wang'i. Lakini mar political violence gin jo mong'ere. Gin jok mong'ere sapras mag ng'ane ong'ere gi nyinge. So gomomiyo okonyal bedo dealt with nikech jogi te obed opposition, obed serikal, obed ng'ano jok mane sasa tiyo kod yawagi. So kidwa solve ng'amonego bed solve mabotamre solve gini partly and the IBC. Nyaparo ka wan kodi kebe ka kendo wago mbaka ndalo mane ntiere wach mar Kasipul ka bodo by election. Jikariba bicho tho by election. But those leaders manene o insight manene kelo pesa nyithindo gi mondo goji mondo ji othogo went ahead and participated in that election. Negi bedo find a 1 million shillings. Bagi choda kaka. But negi do ahead bagi participate. Koro onge gima dogi are not interested in solving the problem. Ok gini interested in solving the problem. Kata jo mawuoyo mudhi ka DCI gi. Kini kage dhi kata Kisumu. Kaponi
opangan gi guns moko madhi gogi gima gidhi timo gibe gidhi pang guns gi. Inya paro lweny maginene ka koro Linda Mwananchi nodhi Kakamega to negiwacho ni leo tumejipanga, ji nobiro e rally gi ludhe, negirino kaponi guns obiro attack gi to gibede gi attack jogo. Chieng' Kakamega no kaparo ka guns ka nobiro nikech jo Linda Mwananchi leaders mag Linda Mwananchi gibede nopangre kod guns mag gi. So if you want to discuss this thing, to discuss kaka en. We discuss and kuro go sotsi, kuro en gimo ogo sotsi mano is the wrong thing moko nego bentemre. But en gima jogi timote. Gimarach ni koro seyo jatelo ka jatelo koro seyo nyawade gi na winjo kora mana ka jaod bura ma Kimani ma Kikuyu mano Kimani Chungwa. Bende koro na sebe bende mane njalup jatend piny ma bende jatend duond bura mar DCP ni en bende chal ka gima no dhi guns. Ang'eni wach guns ge en ang' ma bro timo mar mondo mi orum. Ang'eni mano no ken thor wach marwa. Kata kamanya koro mgajua ng'en chenro ma bende seyo makoni kod kocha ahinya nyako tenre kod liet mar siasa gi seche gi motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027 kata kamano wawere gi mano tenge odiochieng' ma kawuono wadaro TWAK kotenre kod chenro mano mar dongruok e counties mago mag Nyanza. Wang'eni wantiere gi counties 6 mago mag Nyanza korwa Nyamira nyaka Kisii, kimede Migori, imede Homa Bay, imede Kisumu kanyakla kod Siaya. To berni odiochieng' ma kawuono jatend piny bende nitiere kaunti ma Kisii. Winjo kanyo odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kayango chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Mano moriwo nyaka gedo mano mar chirni 22 projects 10. Iwacho ni chenro 10 ma bende biro bedo kayango odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisii. Chenro ma kamagi ber nyakor mgajwang'. Shida kata mana makosa bedo ga kanye. Kosa yange gi kako yange gi ni gedo chako momo ket kanyo. To nang'weni thoth chenro makamagi samoro krume sama owinjore moko bende chako tiweyo nus seyo dhine ng'a omiyo chenro makamagi nyakor mgajwang' moko kuom gi dina benie rume sama owinjore dina bedni jopiny winjo wega kendo achidnare mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo dina bedni gionge godo omiyo kiny makawuone mbaka ma bende dwadwaro goyo akeni gin chenro mage ma bende nitiere gweng' ma bende iwuoke ma iwacho gi dho ngere ni they are stalled projects. Gin chenro manochaki to kata kamano ho gisebedo ka gidhi mbele. Gisane yiene mar mondo mierwak wendo na machielo hantiere gi Richard Ogendo. To Ogendo biro bedo ka lose lo jopur nikech obiro bedo konyiso uno pur ang'o kata kamano en jagoro mar Kesga. Kesga en riwruok mar Kenya Sugarcane Growers Association magi gin jopur ma bedne pidho niang'. Arwaki Ogendo ni machiegni gin mara ni chiew makare e kaunti ma Kisumu. Kaw thuolo mar moso nyikora mgajwang' ting'is gini ichunga ne jopur mapuro niang' kowuok kanye machiegni. Ero kamano Sharon. Amoso nyikwa Ramogi duto te kamoro amora ma gintie. Oyawre mosna osiepna ma Oscar ma onge studio kanyo. An japur niang' kendo apuro niang' Muhoroni but ma duong'e natelo ne jopur niang' duto te manie Kenya kaka jagoro margi maduong'. Omiyo kawuono amor kabisa kabiro e studio mondo watwak e weche mag apeini ma bende osebedo ka chandowa kaka jopur niang'. Iwacho maber awinjo kiwacho ni nitie moko mabedo launched to kose bedo launched to piny olinga linga. An ga chiel madwa ni wachak go straight away. Mamboleo Chemelil Kipsitet Road en yo mano bedo launched igni auchiel mokalo gi Rais Uhuru Kenyatta. To nyaka sani kidhi kanyo to monegi ywagi. Contractor matimo section ma from Kipsitet to Chemelil ma en Echiang osebedo katiyo mos kabisa. Then lot machielo en from Chemelil to Kibos. Then from Kibos to Mamboleo. Mateni ndara no nigi 3 contractors. To igni auchiel ndara ni pukurum. Koro miyo wapenjore ni to kara ang'o matimore. Ero kama na inye tuoni mane michak godo nikech ang'eni iwuok e kaunti mano ma Kisumu to yore wang'a piny mopogore opogore mana kaka niwacho ni apama kamano noyanga kod jatend piny nyaka sani naneno ka batha pano natimo limbe machiegni ni e kaunti ma Kisumu naneno ka batha pano hinya king'iyo interchange ma Mamboleo naneno kosetieki kata kamano miwacho ni Mamboleo madhi Miwani gi Kipsitet bende ema batha pano moko
poko tiek gere wacho ni bathe osetieki to nus mare bende poko tieki dibed ni to nitiere kanya kata mnaka poka biro ir Oscar kamu osetieki manigi lam tin kabisa is less than 10 kilometers tin kabisa erokamano ahinya haparo ni Oscar mane ma bende wabiro bedo kwa chako ga hinya yore mopogore opogore mantiere gwenge mago makalu mabende nochaki kwa chako mnagi county ma Kisumu wadhi county mari Siaya county ma Migori county ma Homa Bay kin mamoko nang mini chenro makamagi moko kuom gichako to moko bende kurum iwinjo kanyo ka ogendo chako kanyo gi wanga paya mano ma mamboleo miwani gi Kipsitet gima ero gi program makogono watimo kodi okwa generalize kamugendo chako no is very good specific projects. Yes. Because general projects give different problems. To on behalf of Serekal, Emnani, I also do research. Gumatim regi barabaran. Okay, kata 6 years kako gendo wachano. It is actually 10 years. To interchange mamambuleo emuserumu gi 10 kilometers. Gino nyocha onge pesa. Pesa no go last week. Like ginenentig no certificates, such a contract to you, team certificates. 443 million was paid to the contractors last week. Problem man until neonge pesa simply because apparent Kamaserikal no kete pesa or whatever has happened for 10 years get different budgets. Budget and nese moko budget obedo budgeted to projects moko hinyore because money is spent on priority. Mane momiyo moto no bedure Serekal and Serekal nigi right mar chiwo pesa based on priority. Iyudo ka moko Ministry of Roads chande budget moko budget ma 4.2 trillion to budget no okni wan gi pesa no pesa ma moko wa raise and pesa mar almost karamna 2 trillion kende koro kidhi tikode tidhi kete projects ma priority at that particular time. Diversion gi divert moko pesa monego bed ni keto ka tiketo kama seche moko na bed ma pingo Serekal kata wan kod ngama nietelo kacha ok ni kodwa maber to seche moko diversion no hinyowa nikech 85% of pesa mar Serekal pod at the national level. Koro pesa mar project ni poko bedo kiketo ga sani kanyo yudie pesa nyotem gimoro miluongo ni road securitization levy. Moket 5 shillings per litre fuel. Borrowed 120 billion. For a specific of that road, manyo certificates almost array to those contractors. Koro katago Richard Ogendo wachono. I suspect by next week. Ngamagero 10 kilometers. There are 3 contractors. Nte contractor mawuok mamboleo koni. The contractor around Chemele Capsitet, they're different 3. Gumanyocha last week, Nyocha Jokenhan Kanyo called a press conference. I watched even that TV press conference. Nyakomilo kono senti onyango matiyo channel ni. Emma reported that one kichulo 445 million to certificate to other contractors. That is why gumone go ben tembre no go ben ni wa follow up kendo wa push Serekal. Mondo priority be prioritize. What be prioritize. Otherwise, such a meeting mo budget ngenti mo called parliament. To keto projects midwaro. But such a makore executive implement to they implement based on priority. Makoro bere kwa nyiso nyikoro mgajuang ni mana kaka ni wacho ingeni kanu chako chenro makama ni nyiso japiny ni bro bedo kilero ne gima siasa en to bende ber ni in bende injalo nyuche mag siasa en gimi somo nyake okanga kata manocho ni level mamalo. Iwacho ni chenro mago mag dongruok bende dhigi siasa ka unge goodwill manyiso ni chenro makamagi bende ok dio makare ok nyalre nikech gima timore kati tim na tenda mar county government jomoko ichulo jomoko ok chul. Nango usiepe governor idhi chul to they have a right kata kitero gi court to gidhi nyisi ni wachulo based on priority. Budget so nyocha wate mu raise to kwa raise pesa mna expect mundo wa raise. Koro project no can wait. This moko ma wan kod problem mar kaka kurwach del nino obiro tigen Serekal nyalo justify en pesa mane waketo kanyo waketo El Nino or ntiere covid moro mobiro bo interfere gi process marwa koro pesa na waketo kanyo but gomose timre e project ni ndalo mwane broad based ni ntiere kaka project no yo ntiere kaka mogolie pesa it is fuel securitization levy more than 120 billion mikete specifically that project mar Mamboleo Kipsatet Chemelil Road. The other thing mabende vinyoke no nyotemre nyoro last week
World Bank nyogolo pesa migero go barabara pesa no already is with Kenha barabara mawuok gine Port Victoria the Lake Victoria Ring Road uwok Port Victoria odhi kamiluongo ni Nyamunye e Siaya kowok Nyamunye Siaya to dhi Asembo Bay to dhi kamiluongo ni Awasi to dhi kamiluongo ni nyaka Katito 350 kilometers of road that is being done. The money is already with World Bank. World Bank has already sent the money to Kenha. Korosa ne Kenha timogo milungo ni feasibility study a road no. Kantiere gmoro milungo na environmental impact kama idi check. Then there's a road mabende wokoma Bembeta Sori Muhuru. It is part of that road, part of that project. Another thing mabende part of that project and Chavakali Kapsabet the Eldoret road. Again 815 kilometers of road within the center, within the western region of Nyanza. Mabeka Mukawen, Busia Kidogo, Siaya, Migori, Naka Homa Bay, Naka Usingishu Martin, called Okochopo Kericho anyway. But and funding Mar World Bank. Mano Obedo necessitated Sani. Other projects. Kakabanyoro ndiko na ni we invite kama wa discuss gini ngato ndiko kamoro piny 2 to 4% kende mubedo implemented. Those percentages don't joke with them. Kaka nyokutimo research. Kichwacha ne hanyenya gwenge maguma kaluo ni dongruok makama to kidhika na masawa. Projects matimore, there are things mar completed projects. For example, issue mar markets. One Thuruan Naja Lego, Thuruan Tire market, Milongo Bambo market, Gakala market, modern markets. My President Wachogo, Ario are completely done. Ma Girigmagirumna probably launching. Issue Margin in one called project, standing in Catanyusa, Ntire Kothmangan, Ntire flood scan, Neonge flood scan, Gumano Timre, and River Nyando, no break its banks. Manema no timre kan because issue mar project mar Kabonyo Kanyagwal chande osachakra as a holding project piko biro matek tundika ka igo break matin koro project mar Kabonyo Kanyagwal is 2.5 billion project enotimo odigolo 28 million fingerlings madhi konyo wa kod wach mar fish caging serikalo keto 400 million in fish caging. Issue mar kaka koro ginene issue mar magpaya migero gi ng'anga le joko ng'eno paya go igero gi nango tigero gi nadi paya kata iger ma Homa Bay to kigero paya ma Mfangano to kigero paya ma Mbita to kigero paya ma Usenge to kigero paya ma Sembo Bay to kigero paya ma Usenge podok itimo nono nikeche paya no en part of the ferry and ship docking center. Makapon ferry obiro ferry majo shipyard gero bende ile kanyo ferry ko biro because gumosebedo katemlo for the last 60 years e namno pokwa bet gi milungo ni public transport wasebedo gi boats moko meneno yiyi moko maji gero matindo mago ji penigi to ferry mar serikal kata ferry mantire sani kata water bus go ok gen mag serikal koro pokwa bet gi milungo ni public transport within the lake. To public transport and give a huge a lake. Ichako by gero paya. Makoro serikanda wacho ni mar broad based ne. Yes. Nenore ni projects mathoth kama chenro mathoth osedhi e gwenge mago mag Kaluo gwenge mag Nyanza. Yes, I think kendo mose tie kibende thoth. Mose tie kibende thoth in terms of king'eyo projects. For example, king'eyo kata na stadiums. Mose gere Nyanza. Donc ose tie ma Homa Bay. Yes. Ma ginene ma Migori mancho chak chande is almost at almost 70%. Masiaya ngene ne kocha no chako county government manokete 400 million. Then the other government nene gero gmiluongo ni nene okgaka stadium Masiano. Guma ne gero Siaya. Ni terraces kama jibete chande. Siaya county government no gero na first floor kende. To president no o amua mondo okony national government okony by umo stadium no. To kinyal ume unless you get 2 more floors mondo chop kama mabati chandi kere okenya gero terraces chande e first floor koro the government gero gimedo 2 more floors mondo koreka ket canopy maumo wi stadium chande mane migero sadi stadium masenjo watiyo go santo lore nikech the contractor is on site ero kama na inya wana winya na kuomo ogendo ibuke e county ma Kisumu ng'eni chenro mopogore bende nitiere county mano ma Kisumu ni chako koda weche mago motendre koda apeni
To bende wang'e ni nitiere gini ero mong'ere kaka goodwill ma bende Oscar bende nawacho. Gisani e gwenge mag Nyanza chal ka gima nigi a very good political goodwill gi sirikal matiyo. Dibed ni momiyo ni chenro ma kamago waneno mamoko mosetieki mamoko ma bende dhi mbele. Oscar okelo a very interesting angle, but again, I represent farmers across all the 4 counties, Maka plus the 6, about 17 counties. But Oscar wachogima very important. Ni political goodwill and very important. Matinde ni inyalo kalo gik moke parliament, kisekale parliament, tichaki ochako dhir executive to implement. Koro executive emang'iyo priority. To mano samore mosehinyo wa kaka oganda ni nyocha waonge kamitoke to sani to koro wan kamitoke ma projects manyo oketi within the budget wan gadieri ne dhi timore. But an kaka japur niang mostly wadil gi apeini miloso gi counties, sugar access roads ming'ado wa nyaka ses. Iyudo ni Oscar musiepna kama entieno okwano nyaka chiro ma sirikal mar President Ruto gero. Tok do kwani kata chiro achiel ma county governments wagi 4 ogero. Apeini kuonde mwagole niang richo kabisa. Ma ok wanyal kata kwano ni ma ndara maber onge. Yet the county governments use a lot of money. Monego bedni giloso rural access roads. Ngeni kane wayudo uhuru kaka Kenya. Ne wan gi Ministry of Public Works mane walungu na PIDA. Mane loso ndeche te national trunk roads, no loso rural access roads gi urban roads. To samoro pachamoro wuonda ni kaka nyo wasebedo gi National Infrastructure Fund. Okane gimomiyo unego mi counties pesa maglosa peinigi. Ang'amono wachoko pesa gi duto te agulu achiel to wawe mondo national government obed implementing agency for all roads. Nikech kata kidhi Nairobi aban yudo indara en kera. Kok en kera en kura. Kibiro Kisumu ka kiyudo ndara molos maber kera. Kok en kera en kura. Kidhi ng'iyo ndach county iolo mara machiel ka chak iolo moro kucho yoro ka koth achiel obiro ne waonge yo. Kori neno sani President Ruto ni Kisii. En okwano gik mane Oscar kwanogo mago gi President Ruto. Wan kaka oganda e dala ka ege magwa jotendwa gi siemnwa gi kila ng'ato chung'e gire. Kech kata kidhi Homa Bay gik President Ruto midhi kwano. Kibiro Kisumu ka gik President Ruto midhi kwano. Kidhi Siaya same. Nyocha en Migori same. Wan kaka oganda e counties wa 4 gi ege magwa ma jotendwa nyalo sieme governor manyalo chungi wacho ni mara. Unfortunately onge e shida ma wan go maduong'. Shida ma wan go maduong' en ni oversight kata within the counties is okanyal kata describe. We are at a very bad place. Wawinja na bende Oscar nikech en adiera makende nitiere projects kana chenro mamoko manego bed ni ichwalo koda counties. Dibed ni mag jatend piny ma overpower ema umo. Dibed ni counties ok chwal tije gi makare kaka samoro gendo temo liel. Okay. Gima timore en ni adiera manduke en ni counties to nigi pesa matin. Number 1. And the national government nigi 85% of the budget. Number 2, any kam kunde makakoro national government nyalo gole pesa. Kakoro barabara mawacho. Winjo kama ng'isi no gole pesa. Gol pesa miluongo ni fuel securitization levy. Mano ng'ama nyalo timo mano en national government. Gima ogendo wacho en ni counties magwa bende priority nyalo bet nigi keto. For example, ogendo we pesa. Ogendo ku kate pes county. So what is money? Ni agolo pesa mar joniang to maintain our roads.
onego bed ni kaber ni kantie jipanga pesa mawuok area mar Muoroni mar Miwani okonego bedo de county nikech koko timo kamano to jopur bende bro bedo ka yudo lalo bro bedo maka pes joka yes oken pes kata pes county problem ma wan go ni kata bana counties go bende pesa mineno miluongo ni on source revenue mostly en pesa michamo koro kikwago kwande en ikwale kako chopo chate kwala kamana kako chopono en ko chopga because systems kako bedo structured kata mna auditor general onge kod uwezo mar ng'eyo ni generally pesa mar on source revenue owuok pesa di abro go ni mbaka kaka koro county wa Masiaya on source revenue mar ma main wuok e hospital yes and also revenue mag counties makaluo wuok e hospital that means ni what tax kabisa gin jotuo you can't develop like that okinyal paro ni kamidwa yude pesa en kuom jotuo ekige koro also revenue marwa yudo kaka every county mayudo kata na 1 million 100 million or 1 billion tiyudo ka 80% of pesa no wuke subtande so we are even getting money from the wrong place nikech ok kwaketo investment okinyal kao pesa kuom jopur ok develop the system kidwa kao pesa e chiro ger barabara ger gino mondo bed gimoro maber mondo bed nyalo kao pesa kanyo kata kidwa loso gimoro amora nyaka bed ni iketo investment e recoup money maneka kotimre koro kaka jopur kaka koro gendo giri ad bed ni the governor makanyo nyalo bet kod gi piny ni goluru pesa ni in condition wadhi timango wadhi timo gi maka to kena kagi kao pesa to gi divert because one thing counties ok sikod budget magi king'io budget mag the public participation gi budget mabedo implemented completely different iro ka county ok chul for example kata mana NSSF ni jotich magi kod shag jotich magi why it is because ni budget ok bed implemented koro gendo gi jopur kodhi public participation to gi prioritize no mondo timango mondo ger barabara gibe gi golo ses lakini pesa chako chopo agulu chande to be diverted to other things so mane problem monego bed ni at least the national the auditor general can also see ni problem tire kama number 2 watch mare oversight ingeni kata jatelo mano kaya Sifuna has done a good job in oversighting Nairobi mano I will give it to him ngamiluongo ni Moses Kajwang osetimo tich maber as a chairman mar PSC to oversight counties but sheria paro no kolosre maber ni county assemblies magwa are not able to oversight governors reason being ni part of them bende gin one party system and ni governor ja ODM speaker ODM deputy governor ODM majority ODM onge democracy in a democratic legislative house ntie minority gi majority opposition koro counties waka beonge opposition en kaka one single system wawacho ekakodhi kiwe kata mna barabara go you cannot explain gimomiyo subtandewa manyanza no onge gayat to pesa tingene yudo and there are counties Makueni is doing well monyalo pimo go nganene ngamiluongo ni Muranga who is the governor of Muranga governor Mamuranga en Irungu Kangata ogolo prototype joka timo gimino kana empowerment ma direct okara barabara gi direct empowerment en gi project mar motimo go farmers choice magi pidho ogikelo ne anguro matindo to miyo kijande makanyogo to gipidho then the farmers choice biro kawo kenda anguro go it is working in other counties Irungu Kangata the full food feeding program mar Irungu Kangata or the from ECD to class aboro tunangmeni mago kwane gwenge mago makade okwane gwengo mago because of our leaders are not accountable to the people. Our leaders were accountable to ODM and Raila Molo Odinga. That is how they got those positions. Manaka negi chopo kacha kuro negi ngen Raila notiyo maber in terms of national things but no make our leaders very lazy. Our leaders get lazy okgiti for example ablo ngisi matemresi haya angisi siasani governor nilinda mwananchi emotimo senator enjatelo malinda ground deputy governor no teach for almost 3 years ago CC mag county nyocha contracts yorumo koro giyon koro wang cabinet Masiaya
ginene mar governance, CEO mar governance, chung senator Masiaya Korean campaign trail. Chief officer mar finance, chung MP be Korean campaign trail. Siaya Koro for the next 2 years. There's complete nothing that will go on. Onge. Makoro jopiny gain disadvantage. Koro jopiny so it is a teach matimore completely the county government, because when you don't have you don't have a governor, tionge deputy governor, tionge chief officer, tionge CCs, the 11 CCs contact Gurumo. So I don't correct him of vetting Siaya County Assembly for a new CCs Mondobi. New CCs Kobiro Sani. Get the orientation. Madika Ogaribu 3 months. Mondokoro Kenogidonje teach. Kagidonje teach. What the year? So that means that the last financial year for Siaya County government, it's a kaput. It's gone. But you pusa year to get the year kendo the same people to repeat the same mistake. Don't be shocked. You might end up repeating the same mistakes. Why year nadi? Podo kujo thuru yo gombolo. Seche maji so jinjo pangaline. Kata watch my pangaline maji go meka pesani. Oka wondi Sharon. Wothei Kikuyuni ka wothei Western. Kikala Kikuyuni ka kata Western. Kata Kisi. Ibrona no kaka to simuni ni bara buru nyotel chande. Machen MP marwa maka. Ngama shughulika kode onge. To thurua MP en ngama kobiro to en nyasaye moro matin. Tilawe ma apiko lawe na homotimre. And now even contesting against incumbents is difficult because you go kwalo pesa. Well, you na bedo gendo ko tendre kod mana hinya kaluore kod aseo nikech ichung kai lo jopur kendo represent jopur mopogore to kwa ng'ere mana gwenge mag Kano Nyando wageni kinde ka kinde mana kisewacho akeni yore miwacho ni samoro un kaka jopur nubiro kanyakla ma ochulo gin yore mage mantiere alwora no maricho to bende achiel nare mabende jopur yudo nikech wang'eni higa ka higa weche motendre kod oula ben gin mago mabende chando jopur ahinya gwenge mago mag Kano. Ing'eni ni Sharon nitie classification mag apeini. Nitie national trunk roads, nitie rural access roads, to nitie gi urban city roads. Koro nitie county roads bende. Ma county bende timo budget ne iga ka iga bank agisetimo what you call the County Integrated Development Program CIDP kama jo piny propose apeini gi gik magidwa noger within a ward. But sida mawan go maduong any number one chief executive officers mag county gi magin governors gin wele county. 90% of sechegi gin Nairobi gwan gilimo alima ka gibiro miel koko biro miele Linda ground to obiro miele Linda Mwananchi koka mano to biro iko ng'at maduong kabisa motho e kor gweng manong'eyo bas koro galowa kosegalowa nikech en loyalty ne en to the political party mano tere mobedo governor. Omiyo japiny ni ok ochune. Koro apeini mathagowa sana mag counties. Kidhi e wards tiyudo ka kuonde manie wuoke gik moluongo ni sugar access roads ma ing'ado wa jopur niang pesa mondo los yoregi. Iyudo ka onge gima timore. Ka gavana fuyo gi chopa sadi gi nus mobiro ng'e gima timore piny ka. Omiyo en jowa mondo yier ni to wadwaro bedo gi telo aina mane. Jaluo ochwero remo mang'eny kabisa kagore ne multiparty kabisa. En gima lit ahinya ni jaluo pod nie kasumba mar single party. En wach malit ahinya. Omiyo kade nitie opposition kaka Oscar wacho no to nitie jokone gi jokocha ma ka wach rach to nitie jo opposition ma raise mana kaka waneno e National Assembly to waneno e Senate. Senators wa bendo setemo karbergi en mana ni their hands are tied. Nyi neno ka governors moko ringo modhi ok dwani mondo penjgi ka pesa tiyo. Modhi makoro gengo makoro onge kata koto gengo gi ma ok nyal makgi.
adieri maduk makende ni for the last igni 30 wasego siasa marach kaka oganda. Winjo kuchako gi weche mokwongo gi weche maguns mabe nadwa na contribute matin ni gini nyoko chako nyoro ka ni ng'eyo Oscar ka ni ng'eyo ng'ato ni Wilson Dolaya mano no chako bedo youth ma Jaramogi ka chieng' moro bedo jasiasa. Koro guns gi ng'eny josiasa mineno gi king'iyo history gi mos tiboyudo ni no chako bedo youth, kosebedo youth bedo gun, kosebedo gun to yiere. En a systemic problem. But all in all, governors were, all of them, within the 4 counties magwa, score 0. Mar se achato kuro kene negative angono. Kech ento is not there. Eno dak Nairobi. Tinde en leader mar linda mwananchi. To kata mana governor Mari to jo MCS Masiaya governor Mari en professor eno limo to dongero limo en wendo ka dong president nyo biro ka nye entie ka president wuok odok kode Nairobi mano donge wendo nyo chako duogo ka giloso press conference ka moro e weche moko maguns penjare ka wuono ka entie koso ne oseidho ndego dhi gionge. Ero kama na inyo gendo yo mondo wamaka gi kanyo dakika 30 tok saa 5 nyaka romba jwang adaro mar mondo miaka yo matin aneno ote magi med oro gi lai mago te machoka rede ka uchiel no mbui mago ganda bende dowa achiel ka achiel kodugo kang mar ariyo abro bedo kadugo gi ote kanyakla kod duond jopiny e counties mopogore opogore gin to ginene nango kaluwore kod chenro mag dongruok mopogore opogore mabende nosechak mutieki moko kuom gi bende nochaki to kotieke gwenge mabende giwuoke kik dhi mabor. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi no kangeni ni nyalo timre marish kamae Ich lach ok duong' dhot obiro donjo to kao nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor kang'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni wan waongero tiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Penja laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie.
Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyakoromgo Jwang ko yumatin kan sani waduogo kendo wadhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo. Gisa Nyakoromgo Jwang mar mondo mwinje ne donjo piny e counties mopogore kama chenro makamage nitiere. Ahinya e gwenge magwa makaluo. Gisani adhi ne county ma Siaya tudre gi Steve Biko. Oloso gi jopiny, wawinjo ne jopiny to wachango kaluore koda chenro mag dongruok ahinya e gwenge mago mag Siaya. Erokamano ahinya Sharon, abiro ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kawuok e chiro ni eri ma Akala. Ka chiro ma Akala en achiel kuom chirni madongo mayudre e kaunti ma Siaya. Nyaka gie sani eri ka koro kawuono watwak e wach mar chenro go kata projects mag sirikal, obed sirikal mamalo kata mag kaunti mosekwamo kuom kinde malach. Abiro kendo agoyo tach e kaunti ma Siaya ka an e chiro ma Akala ka eri kama kinyalo ng'iyo ka eri mana matin ka eri ma endi en ndara miluongo ni ring road ma Akala kama en apaya mawuok maluoro chiro ma Akala ka eri ka ma eri en apaya ma nobedo launch kata nosidha yanga gedo mare kod governor ma Siaya mano James Orengo tarik 27 dwe no ero mar 2025. Kata kamano gik samwalos ni eri en higa achiel kod dweche 2 ka nyaka sani eri onge gimoro amora mosetim ka eri. Koro gik sani eri ayudo kinde mar twak ka eri gi moko kuom jopiny e boma ni kata e chiro ni eri ma Akala matiyo kod yorni kendo gidhi mapimonwa ni to gin geno mane mane gin godo gi apaya ni eri po nono lose to kinde mane Governor ma Siaya James Orengo biro mo osidha yanga gedo mar apaya ni eri ne gin kod geno mane to midhiero mage magisebedo kage kale kendo apaya ni giserito kuom kinde marom nade. Koro mana kachiel ang' nubi mondo mi nyisa ne to apaya ni eri userito kuom thuolo marom nade. An iluonga ni Poli, atiyo gi ndara ni ring road ma to sebedo nyaka ne lonche nyaka sani koro setieko higni ma 2 gi bathe kapok olos ndara ni. Watedo lak ndara kae buru thing'owa maonge kaka wati. Jo health beri riembo wa koro sani wan gi sida mar ndara ni. Pi bende pong'e, wakwayo sirikal ma Siaya, gavana gi joge te mondo losnwa ndara nikech wahinyore buru gi pi mono wakata kaka waloki wan johala. Userito kuom thuolo marom nade wach kanyo ni osekawo higa achiel to ere midhiero mokale kopogore kod wach mar buru. Wakale midhiero mang'eny nikech ndara ni en wang'ayo ma ji luwo. Ndara ni nyaka ne gine no osekalo higa ngimano mamoko mane en go oselosi te to makala ni mabudi. Koro kwang'e ni wan ni waonge ombulu to kose wan to wan nade e chiro ka. Machiegni jatelo ibende ang' chak mana gi nyingi tilos king'eyo kamera pimno ni to userito kuom thuolo marom nade mondo mi ndara ni losi. Kamano an gilo ni James Orengo chaola kata javisa achiel makala mubinjo gano ko an gima awacho kuom ndachwa ni kwongo an e jambogo teyni ma winjo matek ei ndaga kae
koth bang' koth kosechwe to msigo ok anyal dhigo, awinjo matek. Nyaka ne jogo loch gino osekawo higa gi bathe, to kane gikete walonche ne benwa ni wang'ni wakadho gosigo e lam to osekawo higa achiel. Koro awakwayo ni mondo gilosnwa sana, an awinjo matek, an e jamkokoteni mating'o sigo ka wuotho e ndara kae bang' koth an matek. Koro mano kende makwa kod gima chielo kendo, taka bende wan kacha machando chunywa. Taka onego bed ni ilose tikelo kata tinga machodhe to ole lowo. To gini ikelo jolwedo, taka hinyo kacha ma udi mantie e tie taka go gin chuodho lilo. An mano kende wan go. Erokamano ahinya. Pod waloso ka eri Sharon, pod wadong' gi ji ariyo mamoko. Nyinga eri Otieno Yomba, an jaboda makala. Wakala hinyruok e Akala Ring Road nyaka ne lose bwa higa achiel kod dweche ariyo. Ok wanyal riembo pikipiki e yo moriere e Akala Ring Road. Akala otimo chuodho e ndarano, ok ober ahinya niwach wahinyore. E boda wasiko wakier walwar piny, koro wakwayo gavana gi joge mondo olosnwa ndara, mondo wabed gi yot, mondo be wanene dongruok. Mane kwayo marwa. E kinde mane ubiro ka eri molonche, nubedo kod geno machalade? Nwabedo gi geno ni ndara biro bedo maber ma kwariembo boda to kwasandre nwagore piny. Koro mane kwayo marwa monego olosnwa ndara. Erokamano. Jatelo, ibende ang' ipiwnwa mana matin ni to ere kaka usebedo kurito apaya ni eri? Erokamano Radio Ramogi kuom chopo Akala. An iluonga ni Christopher Owiti. Ndara mar Ring Road ma osepimnu ni osekawo thuolo mar higa achiel gi dweche ariyo. To kane kan gima ber nikech an kaka ja taksi iye ka, nego bed ni stage koni ing'ene kosepong', nego bed ni mtokni kalo diere iye koni kadhi kocha. Koro okonyo bedi congestion mar Akala. Akala osebedo kuma develop to iyudo ko serve nyaka Luanda, oserve nyaka wapakana nyaka Gasembo, wapakana nyaka gi many counties ka wan e border kabisa. Koro nwakwa governor mok en politics okonywa kabisa mondo mi ndachwa ni obed maber, nikech kwa wuotho to waneno kandori kargi otimo maber. Koro jatelo nwakwa mondo ichop Akala mondo mi project mi launch ni kaka noseng'isi ni mondo obede project ma waluongo go nyingi to ken politics. Mano kende mantiego. Ponono lose ere kaka odhi konyo? Odhi konyowa kabisa nikech nakwongo kawacho kanyo ni decongestion, odhi golo gimilo ni decongestion, nikech kwaneno stage kocha oponga kabisa. To there was a program moro manenego beni mtokni kalo nyaka iye koni ka supply nyaka goods e chiro kocha. Koro decongestion no be e shida. Alafu be king'iyo maber kata kinyalo menyo kamera kocha, nitiere chuodho nitie kacha. Manyiso ni condition ok ber ahinya kata gi health mag nyithindo madhi school. Kata mana drainage system mantie ndarani ok ober ahinya. Koro mane kwayonwa kaka jo Akala kadhi kuom jatelo Orengo. Erokamano. Erokamano ahinya Sharon. Mano e ywak moko kuom jodak kata jo ohala e chiro ni eri ma Akala mayudore kar chung' bura ma Geme kaunti ma Siaya ka giywago mana project no ero mar Ring Road, apaya makalo e chiro ma Akala ka eri mane osidho ayanga gedo mare kod gavana ma Siaya tarik 27 dwe no ero mar 2 higa mokalo, ka koro higa achiel gi dweche 2 bang'e pok gineno gimoro amora kotimore apaya ka eri. Ka kamano, ka onge penjo machielo taduoki kachiel nyaka e studio kowuok e kaunti ma Siaya. An Steve Biko. Erokamano ahinya Biko kuom menyonwa achiel kuom chenro bende nochaki to pok otieki, chenro bende dino konyo jopiny e yo makare. To magi weche mabende nowacho motelo Nyakwarom Gajwang'. En chenro ma iyango, ineno kanyo ka bende kaunti ma Siaya kanyo dhianyo nyaka signage maduong' kanyo. Noyange kanyo higa mar 2023 ke dwe mar 2. Dibe ni ndara nolosi, iwinjo kanyo kaka jo ohala oywak kaluore koda achid nade mopogore mabende gisebedo ka gikalo. To koro ma en mar county Oscar nikech motelo nowinjo kanyo ka oginde bende nawacho ni nitiere chenro mag county gi mago mag pinyo. Mato diwach nango nikech mato thuri mae thura koro to winjo ka jo Akala ywak to governor ni kanye awachako kama governor nitie to ngeno governor where is the governor? Awachako ka program ni to wakongo wangiso DCI kama osotsi ogoe governor nigi DCI kanyo emitire jo Akala ywak eningeno kone program ni be okodichgo. Number 2, kiki wacho program ni nochak to kotieki gini no kochak no yange no dhi to gero ukuta
ni gino bro gero. Muket nyaka simiti olos maber opend by. That means that thing appeared in our document. Angiyo ga documents kaya mondangi otamata mayudo. If you give me time. To omenda bende noket ne omenda ni nodhi kanye. Mano is the question. Ni budget ma nonego bed ni gere gini ni. Mano budget ma iluonge ni Akala Market Ring Road. Akala Market Ring Road. Keche aparo ntie ring roads moko mosebedo ka bedo funded gi World Bank. So aparo gani ma binyalo bedo funded gi World Bank. But kae to giwacho ni bedo funded as a county initiative mar nyalore development that means ni gini ne budget mar county government ma 2024-2025 kane okoti kode pesa no nodhi kanye because obviously the control of budget no kadho budget nikech ne gi request projects among the projects ne gi request on 2024-2025 were projects mar Akala Ring Road achiel kuom projects go that means ni budget chande pesa to ne wuok bobire county Masiaya mondo timango mondo gira Akala Ring Road ango momiyo ne okogere they cannot explain koro jo piny gi bende koro nego chiewie nikech ng'en seche mane wakawo telo kuom beberu Kenyatta nowacho ni wakawo telo mondo watim gik moko adi adek. Namba 1 ugonjwa tuo, namba 2 umasikini dhier, namba 3 ujinga fuo. To anawacho ga mara mingi namba 3 ne mang'eny mafuo en ni onego bed ni koro japiny ong'eyo go kura ng'ato bila miluongo ni Governor James Agri Orengo. He's a good guy. Kinene ko perform a court, an astute lawyer, he should be in courts. Kinene kapo notimo legislation a assembly miluongo ni Senate kata parliament, a very good debater. In terms of administration, he cannot. Ose me a chance. Gigi bendo kia gik mowacho gi. Probably kato kia kala. Bende we no will no keto stone no kanyo. Nyalo be kanyo county government officers mag roads do keto gino kanyo to wuonde. To ngapar ne be onge CCs. To ngapar ne bende onge ke CCs be onge. It is management by crisis. En gima osekethore, gima dang losre kanyo koro onge. Issue mar kata koro south kanyo man di south game. East game tie problem mangisi wach mar Amula. Wach mar jinegre wach mar Mula mar Gulu. The truth of the matter the mining minister en Hassan Joho. Luongo the mining en nyaka ja ODM. Luonge mondo mi gi structure kaka jogi bedo compensated kaka gold do bedo mine no joko thoe. To en ingen ko dhi kanyo to wacho ni Ruto dwa majilo. How is it going to come? Kada bed chanta no mar Ruto. Kuma jogi dwaro ni mondo gibed compensated kikawo lopgi mondo Mula no kon jothuru ago. To Siaya onego bed no one kod ministry mar mining no. Ma governor ng'iyo nikech ok wan kod mining ginene mining site achiel. Wan gi wich lum South Sakwa mining. Wan gi legega Ugenya mining ntiere kuro. Gemsi Rembe ntie mining. Koro gold ni en gima ntie korwa thurwa kama ae kamiluongo ni Ndere ntie kamiluongo ni Rarieda mining itimo kanyo. So we need a policy mar county government to deal with this precious gold in terms of mining. But the governor is not able to rise to the occasion. Aparoni kapo ni Nyasaye okonyowa Linda Mwananchi no lokre party to Rengo bedno party leader ma Linda Mwananchi no mondo at least odhi mbele Oburu nyocha wan go senator Oburu osekonyo Oburu wuok e senate Masiaya wodhi obedo party leader Orengo be ka nyalo wuok dhi bedo party leader koro at least piny ka watiye mondo jopiny okonyore giwuok mondo gidhi bedo party leaders malukucha mondo at least the people can get their own to do their work nikech jopiny to dwaro dongruok nikech winjo kanyo ka koro gihinyore na jam kokoteni yuak ni barabara ni ango motimre pesa to ntiere pesa bire counties moko tiyo marwa ni ango mamono watiyo erokamano ahinya hakino ginde madimed kotenre kod jo Akala muloso kanyo kotenre kod rach mar apaya kata bed ni chenro makamano no yanga e dwe iwacho ni dwe achiel higa achiel mosekadho higa achiel dweche 2 mosekadho kanyalo mona winjo pachi kotenre gimano kapok wadhi jodak ma Migori ba timre Akala no nyiso twech ma jo thuro osebede twech mar ODM gima timore Akala no en twech mar ODM okel nu ng'ato osieme gi luth ogone kura odaro dhi kumodhi koro unu dong kuywak kendo sani weg twech weg jela no ochako sieko gidwa kelo joma nyien an adwo gi jo oganda na iwacho ni wajo mariek
to bende wariek adier kwa yiero jotelo masandowa, to be wariek adier kwa yiero jotelo makia kata gima timore e counties maggi. Ana aparo ni Gavana Orengo sani koro nego we tich odhi obed party leader mar Linda Mwananchi mondo josiaya oyier ng'ama long'o moko ng'iyo no ae chama mane bora no nyalo tiyo ne josiaya. Mane ma is very important. Ni ng'ama iyiero wang'ni obed kindi gi jachung'. Gimiluongo ni chama gole diere ka. Kindi gi jachung'. Sama koro ok ger ndarani, bise winjo ka chama wuoye ni ok ger ring road makala market. Pesa to gichoko, sikul ma chama gero onge, koso useneno sikul ma chama gero kata osiptal. Jotendgi to sieko ni girwane. En girwane ni to ng'a chame. Nyaka wae din mar migalo mwagalore go pile nie. Migalo ni nyaka wae. Wayieruru jotelo madhi tiyonwa. But Governor Orengo to koro ka Siaya County Assembly ok nyal timo proper oversight mondo miye leave mondo koro dhi mondo koro nyalo wuotho around the country. Koro en oringo lokacha to gin to Gachagua giri beni lokano to party leader guru bende ringa lokani. Koro waonge shida nikech koro Siaya koro nigi governor manyalo tiyo. Mane kwayo nane josiaya ni wuoguru oko ukonyru kendu nikech ng'ama dhi konyo to onge. Gini osetamore mag Jehova Nyasaye kende makoro nyalo konyo. Sharon, nitie gimiluongo ni political legacy ma jotelo te nyalo bedo go seche ma omegi time mondo giti. For example, Governor Mara osebedo nodonjo leadership Masaya 1980. Kinyuolo 1980. So he has been in leadership Masaya for the last 46 years. 46 years ago, king'iyo kidwang'e legacies ma ji oweyo, ng'i bas maratong, bas mayelo. Nitie bas miluongo ni Otieno Yo Secondary School. Nitiere bas miluongo ni Dio Makasembo Secondary School. Achieng'o Neko Secondary School. Ramogi Odinga University. Mago jok mane tiyo legacy, live legacy. Sani wanyaka kod ginene moro school moro bende yo Ugenya kucha miluongo ni Mama Ida mabepoko bende politics such as directly secondary school. Raila Amolo Odinga Secondary School nitie Kibiraka. You can see legacies. Why don't we have James Orengo Secondary School? En pok wawinje. En pok no pare no yaw school moro mabet gi nyinge. Game tiere Jakoyo Kamidiwo Secondary School. You will find it there. Legacy mar Jakoyo Kamidiwo who served only 2 terms in parliament. But James Agre Orengo Secondary School. We want that secondary school. Makana ka chieng moro koro kata Orengo onge botho. Kana ko dhika moro koro wetijini. At least one legacy moro when he was here, served us for 40 years, did this and this and that. He was a member of parliament. Jakoyo Kamidiwo was a member of parliament. Na miluongo ni Horace Ongile Secondary School is there. Gin tiere schools gin tiere, they are existing. Gin gik man tiere ma you can see them. Tom Mboya Labour College, University kuro an go jaka ginene. Na ka Senator Barack Obama Secondary School ni tiere. Gin gik man tiere. So jatelo ni bonego bedie ni for 40 years of serving our people, there's something to show makini wanyalo lay ni we in remembrance of former governor, former senator, former member of parliament. We had this one in terms of development. But in legislation, he's a good legislator. Gik maji agitate. Orengo sadika poni mio. President Bakanyaka. Obi bedo activist serikande no ni mwenyewe. Because he's agitating. There must be, like Manara Neber Nago, he knew when to push and when to stop. Nungen koroka mocho peni, kikwadhiru koro kendo. Wadhiure handshake. Handshakes Marala not timo, kata Ramogi not timo. They are tangible things ma you can see. Watch Markara na Kisumu bedo capital city. My name na handshake mar NDP gikanu manotembre 99 after 1997 election. Raila biro boku cooperate gi Moi. Raila ko biro butimo cooperation kod Moi Kibaki. Memorandum of understanding a grand coalition chande.
ema yude Kachok Road in the bypass no. There are a lot of things projects. Kata mnakuru barabara mawuok Kisian ni kadhi ginene kadhi Usenge. Those are projects manoro then. Usenge. But we know when to push the center and when to pull back and get resources. Lakini kawena kuma makoro na thou and pushing our people to the streets. It is the worst thing. Sani kono gi prepare to push Kisumu. Kisumu katamna supermarket mara nyingi jaluongi Kisumu. Tumaini supermarket ne mar jaluo ni Kisumu kanyo. Ndalo mandamano chande no wange bangacha bena paro nyaka ben no were ko tijno. Sani kendo kija okelo Kisumu I pressurize Kisumu to go to mandamano. That means ne beshara ma Kisumu the Catholic. Well, we need to really think hard about it. Ni kmuti moge wango barabara ok dhi konyo at the end of the day. Sani project manya lo kwano. Issue kaka koro ginene paya mineno ka William Ruto nyoya Usenge chande. Gini is not even paya. Jokomi kira kuma en. It is much bigger thing than pie. Ndiye gorofa maro almost 4 floors kanyo. Makelo multi-sectoral. KRA dibet kanyo, police station dibet kanyo, other government institutions dibet kanyo. Apart from Kamano, one to fish landing sites. Fish landing site enango. Fish landing site any kapo nija ngato okao rech enam. Problem mantiene ka ngano gologa rech e dho nam. To rech ni use gi bei mar janyiepo. Nikech odhi kethrini. Koro jok mowuok Nairobi gi lori kao rech to gisenre jini agidhi kao siling 200. Kitam rito we. Koro rech ni nyaka ne use gi bei ma ng'acha dwarego. Ka wan gi fish landing sites, koro wan kod cold rooms. Ma ng'at chande kosegolo rech e nam. To kele to kane fridge, e freezer mane cold room kacha. Chieng' modwa no use, to use gi bei modwaro. Mano e idea behind fish landing sites. Already, tenders osebedo given. Asembo bei nya neno kata no se chiu, Maloda Kotilo se chiu, Mausengo se chiu, the fish landing sites are already, the construction is already going on. Ntire nyaka kwe, ose all, pega mbele, sa mo we kodini. And give me the cost almost 9.45 billion. To giniri kama, e watch ma blue economy ni. And kabonyo kanyagwal project, much for 5 billion channel. The goal of finger lengths, 28 million. Kose goal of finger lengths, 28 millions. Serekalo goal of 400 million, okay, the fish caging, mune gubed nijitimo. Fish caging ni kigoli, titere fish landing site kacha, tika ne teusi ching midwaro. Manok development. Mano dongruok and development gadiere. Kwa kamano wadhi ne county ma Migori, ogenda wa monde, we ne wadhi county ma Migori kesti inywando paro me intiere godo kotende gi mano. Dongwenye na oganda ma county ma Migori to ginto gi wachango kotende kod dongruok gi mopogore museni ni county na. Kuminyinga iluonga ni Ray Mandela, an jadak mar Migori County. Kendo amor ne chenro achiel ariyo adek mosechake county, both gi national government kata gi county government. To iyudo ni ng'eny projects mano chake ground kairi poko tim gi to a completion. To mano kelo ng'ikni nikech kano chak gi ne wantie gi geno kendo ne waero maber nikech projects gi ne dhi konyo jo Migori County as a whole. Ka wachako gi yore, nitie yore mano chaki to poko tim. Koro iyudo kata ni pesa mano sekete projects go idhi chak nuo ka kumane pesa no seketi onego ni no dhi mbele. Koro iyudo ka projects mano sechaki ichako kendo to mano duoko wa chien. Pesa mano segol chak timo gima nonego setim higni mosekalo. Koro wakwayo county government ko oriwore gi national government gitem mondo projects ko chaki titime to a completion nikech I believe ni same chake allocation oseket ga kando mondo project no tim matieki. Wachako gi yo ka marwa maya ngege ka onego dhi nyako gwedhi. En yo maber sana nikech kotieke to odhi konyowa. Mano Suna East, ka wuoyi Suna East kairi. Ka wadhi yo macho connect chakre Nyabisawa ka donjo iye. Onego time matieki nikech magi gin projects makotim to dhi konyowa. Osiptal nitiere projects mose chaki to waneno ka gichung' achung'a. Koro ing'eni ka gichung' wakia ni ang'o miyo gichung'. To I believe ni nitie allocation mano seketi man nyiso ni projects onego dhi to a completion. Bara madhi nyaka Meoro en barabara ma en key e Migori County
nikech mache barabara economic activity matimre meoro kacha en lupo. To koro ka barabara charach, nyiso niya produce moya e nam ok nyal chopo yudo access maber e market, iyudo ka nitie delay, ka delay nitiere tiyudo ka rech okethore, ka gichopo e market en lal mar jalupo. Koro projects go gin gik mako otimore on time, to wabedo gi chir, wabedo gadiera ni wayiero jok manyalo tiyo kendo gin jok matiyo. Barabara kaka ma waseneno kolos e kaunti kairi, gimotucho itwa en diversion makoro timore ni, nikech within 1 month ndara osekethore Sipwap. Koro kipacha taneno ni nokotim gi e yo makare, nikech gimotim e yo makare en gima depok okethore. Daraja mamen Kisii Migori Highway en daraja mosekawo higa to higa to pok waneno kosekethore. To ma dwe achiel kende to osekethore. Koro aneno ni nokolos gi standard mowinjore. Koro ka nitiere giminya tim ne contractors, duok gi wang'ayo mondo gi correct mess manigi kile ndara. Projects mosetim e county kairi to wanya steyo institutions mang'eny ma obedo in place mondo ng'i ni chenro otim kaka dwarore. Ka wachako gi county government nitie departments, for example ndara. Komi ng'ato tenda to nitie kaka ing'iyo mondo ong'i ni olose kaka ne requisition ondiki gi kaka ne dware. Koro waseyo institutions mobedo in place mondo ng'i ni projects otimore yo makare. Ng'ane Clinton Otieno, ajadak ma Migori ka. Chenro mag sirikal gi ok ane manya wacho ni oserumo, kech ichako gi achaka tiwe gi nus. Wadhiye kata kaka udonje e kaunti ka, offices oger kanyo maber, kendo gima mono gitieko gi mondo ji odonj kanyo ok wang'eyo. In ka kipenjo injinia nyako ni mano ne phase 1. Koro in ne pok isomo gicha, koro ikia ni nomi injinia tich nyaka phase mar adi. Koro ing'eni kanyo pok inya chako icha injinia ochako loyi gi buro. Oko ni an ndara ni kamine na gikeni. Kaka wanya wacho ndara maya Migori ka koria meoro, nochak lose hik Moi. Kiwinjo ni contractor ne wacho ni phase 1 ogik kama chalo kama, phase 2 ogik kama. Koro wan wakendi meoro to biro gik phase mar adi, kaka wan jopiny. Ndara madhi Mapera kang'iye tanene ka gimokwamo, kech kata design milosego iyudo ka contractor biro gi jo wheelbarrow makeyo lame ndara. Matin akia nomigi pesa matin koso nitie kaka idiyo gini. To kodi gini wan kaka japiny wago mana koko ni mandara iloso mana achiel to gino rum aruma gi kama iwuoyeno. Kata ikon mana MCA boling' aling'a. Koro kaka wan jopiny wakia gimwanya time. Sana jok mabede bunge sama koro gol tenda. Mabede bunge mowach ni tenda makama ogol gini e gazet ma gino biro momi contractor tich. Ng'ama miyo contractor tich ni ng'ani emano ni en oyule tich. Keche nogolo tich to konono tich noti nang'o. Kaka japiny okang' man wakawo, nwaneno ni wayiero MCA machiegni kodwa. MCA wang' japiny minyadhi yiero, onge ofis minyadhi tetea mokidhi ir MCA to MCA sudo kamano. Koro wan kwasetero ofis opongre pode mag jopiny, mok ti ok chandgi kata. Nyakorom ga joma gin paro mopogore opogore mowuok e kaunti mano ma Migori. Dongi we Ogendo mondi ndong ni selo salanda donge. Ogendo dedhe mbele. Ing'ene kiwinjo wach ma Migori no, to nyisi ni gima chando japiny kabisa gin apeini. To nachako kawacho ni ang'ama mono wachoko pesa gi te. To wame body achiel. Mondo wabed gi standard achiel mar loso apeini in the republic. Moloyo ni kidhi Siaya en apaya, Kisumu apaya, Homa Bay apaya, Migori en mana apaya. Ting'eni gimomi iloso apeini gi bende maricho en nikech kanye kama kuoyot time. Contractors momi tijegi kapok iyudo tich ikawo pesa kuomi. Sasa igolo ni certificate ikawo pesa kuomi. Kidhi e chudo mogik ma retention nitie ikawo pesa kuomi. Koro contractors gi tie rietha. King'iyo ndach county ting'iyo ndach Kera opogore ka piny gi polo. To gima miyaga nyiero kabisa ma adwa wacho ni sama governors wagi campaign to giwacho ni adwa bedo president mar county.
kendo koseyiere mokawo muma en gi cabinet ne, en nyaka gi security team mare, en nyaka gi assembly, matiende ni en e pinye. Tich otame, president olimowa. Ka president olimowa, ka koro gibet gi jotelo kuchocho, ko ka gichieko gi kutese matindo ni bwana kubwa, an gi chiro moko ka adwa ni konya gero. Osiptal makama kama adwa ni konya gero. To king'iyo gik mowachogi ne nie manifesto ne. Mano miyowa question ni to kara devolution ne, kara tije en ang'o? Kecho konego bed ni tij devolution en siasa. Devolution ne jo Kenya ogore ne mondo okel dongruok e kor gwenge. To sani ok wane dongruok no. Tadwa wuoye wach moro ma very important. Reru mares yar ma Naivasha to biro Kisumu ka to dhi nyaka Malaba. Naparo ni governors wagi nyalo bet piny magibed gi conference gimoro matin gimanye Sylvester Kasuku mane nie Lapset cha mung'eyo the origin magigi ni to gini ochomo kure, nikech an gi pacha matin kanene taneno ka President Ruto temo keto Kisumu as the economic hub of the Great Lakes, East and Central Africa, nikech Kisumu a focal point madhi bedo the logistical hub of the region. Mateni mwandu ma DRC Congo biro Kisumu, madhi Shanghai, madhi France, Paris dhi France, madhi America dhi kuonde duto te. To bende waikore nikech ok en ekonomi matin. Koso wabro mana ywak ka jomoko osebiro to wacho no oganda makama mayowa, oganda makama mayowa, to ni ne wan gi sirikal. In short, bende wan gi competent managers ma rango mwanduwa ma e county. Bende gin gi vision moromo go office no. To bende gi align vision gi vision mar His Excellency the President. Koso gikoe mana wuoth. En gima very important to us. Nyoro ka winjo ka Russia the hospital ma waluongo ni Ramogi Oginga Odinga ni obedo elevated now to a level 6 hospital. Wan gi district hospital ka. First term mar Kimani Wamatangi ogero 4 level 4 hospitals. Tam ne mokwongo ni level 4 hospitals. Wana tieka. Kidhie osiptende wage samore nyalo ywak. Nikech gi distribute gi matindi won nyaka gi dispensaries. To ere tiende yaw gik mang'eny ma yath onge igi. Wan Sharon gima lit ni ka chi japur tuo kata japur tuo. Mokwongo kiwuok e odi mondo idhi osiptal, ionge yo miluwo. Kichopo osiptandno, bende yudo thieth kata onge yath. Imanyo pesa, ithiedhori go. Kisethiedhori, to kawi marach ni Nyasaye oomi, to yo miduoki go dala onge. Kisumu County kae ma pod wan gi kuonde miting'o ji agok kidhi iki, sanduku iting'e ji agok. Wich kuot moko onego wabed kata ni wapimo kamoro amora. Devolution ni kara nobiro mondo kony ng'ano. Kanyaka jok monego bed ni waiko kode shima maduong', wakete gokwa sanduku kokwa chomo go mier. En wach malit ahinya ma ok onego wawe kaka waweni. Koro a simple question ni to system mar politics e region wane bende osekonyo ogandawa koso witowa. Mane penjo maduong' kata kamano nyaka rom ga Johanga Oscar mar mondo mi kika ng'adi kiloso akwa mana mos ina mar mondo mwaka ka yo matin kono duogo mar mondo mi kika ng'adi mondo dhi mbele gi point kata mana neno mintiere godo nyaka rom ga Johanga dakika 7 tok saa 6 adar mar mondo mwaka yo kwa duogo benda duogo e duo pacho Oscar kotenre kod weche mopogore wang'e ni Migori donjo kanyo duond jopiny pod wantiere gi duond jopiny e county mano ma
Wantiere gi Homa Bay, wantiere kanyo gi Nyamira gi kaunti mano ma Machakos. Wako yu matin kik dhi mabor. Amedo paro ni kidwaro yudo thuma mar Alilo kaka skiza tune mari D *860 *416#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kete manaka. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Maricho, itimonegi gik marach. To kana ang'o miyo Rakesh wuotho ka en thuolo? Ang'o momiyo kimiye kum? Ang'o momiyo kikawo gimoro amora kuome? En ang'o momiyo in itimri malich ahinya kamae gi nyithindogi? Ang'o momiyo ikawo mor mane gin godo e ngimagi? Kara gima notimore mana nikech pari. Gimoro amora matimore kae timore mana nikech en. Koro an parino, an ok abi ng'wonone. Nene mana yo machuok nyakor mga jong waduogo kendo koros kaka pok wiyo wile gi point kata mana mani dwaro wach. Adwaro ni mondo awas moko ariyo. For example, issue ma Oginde. Wacho ni mondo wa discuss projects matimre projects masoro. Because to me, ang'iyo development mar Nyanza. E someone tiere ni. Aparo ni mama ida ndalo moko nowacho ni yawa komi ure nyidhoni. For example, started projects mana mochak sani. Piny owacho level 3 hospital manyocha Nyamita kod governor Chilo yuare chande. That thing was started from zero. Bogere sani oserumo ji nyalo dhi e subtandno. That is what we call development. Finished products. Wach mar barabara ma miuru ni en asaka discuss ang'isi ni World Bank osegolo pesa bomi Kenha. To Kenha gero barabara mawuok Port Victoria, Nyamonye, Asembo Bay, Awasi nyaka Katito. 350 kilometers. Tawacho ni Homa Bay Mbita, sorry Muhuru Bay. Igeto Muhuru kanyo nyocha paya mamiuru nyocha serumo nyocha sebedo launched. Barabara madhi Rusinga, Rusinga Ring Road, 20 kilometers. Was launched, I think, the other last time into President Tirekacha. Into take project no oserumo. So the evolution talk the kelo no solution kakawantiere. Former governor Witi Mamigori, Mama Homa Bay, was not supposed to do 2 terms. At whatever cost. No konego bed na witi nyalo bet no tiyo for 5 years can give me a chance to work for another 5 years. It was a wrong idea, not timore, nen makosa. We wasted time. Governor Rasanga manotiyo Siaya for 5 years. Kaka notiyo 5 years Rasanga netimo no nego bed nikoro after 5 years we re-elect a new governor. But we didn't elect a new governor because the powers malintistika ne allow gino monotimore. Awiti no knen kata. For example, he was even sick. Allowing him to serve 2 terms was a wrong thing. Sani governors mawantire goni. Wach mar konyo Raila malo emanene othiro thurwa. Miya uru jok madhi konya malo. To ng'ama konyo wa piny ka. That is the question.
wanto ne wamiye ng'ama jok madhi konyo Raila malo. But the question was, to pin ka, to ng'ama konyowa. Raila Amolo Odinga, Gimorengo not team on Raila Amolo Odinga, representing Raila Odinga in Supreme Court, representing Raila Amolo Odinga at the Senate was a very good thing. Konyo Raila malo. Lakini pin ka, to we needed people mawa able to do the work. Makoro loch mar serikali mag gwenge okokonyowa devolution. Devolution okokonyowa. Masani gimonya lo timo. Watem mondo wamakre gi sirikal matiyo sani. Mondo projects manyocha wakwayogi orumi girum mondo gi kaka koro mambo leo road ma angiso so we want 20 billion from that mondo gino room. Issue mar health. Everybody knew. Ni kamantiere kata CDC de no dio kaoketo headquarter gi kure Kisiani. Why? Ni kache matuo nitiere. HIV, tuberculosis gi malaria chando yuthurwa kabisa. No konego ben KU hospital level 6 igero KU kapoko ger level 6 hospital kure around the Lake region, but not in More. Has been corrected. But osubtancha en mana referral hospital. Okonego ben ni thiedho ji subtancha. But ibro iron kech subtal kaka koro mogendo wacho mar district hospital Kisumu chande. Kosebet maonge yath. Ng'eny ji dhi kure referral kocha. To referral eno serve counties auchiel kate. Pangisi Sharon. Mondo thiedhi kituo kabisa nyaka teri gimiluongo ni ICU. ICU mwan go the entire Nyanza in 6 counties gain only 10 beds. Magin Jaramogi Odinga Hospital kanyo. Makapo no koso ICU, the next ICU in the en Bungoma. One more Siaya. Kok yudo ICU referral. Bokine wo ambulance the referral kapo gi confirm ni gi code space. Kono chulo na kidhi referral ma Eldoret. Kok kidhi referral ma Eldoret, kok yudo space referral ma Eldoret. Jatuno ko referral Eldoret. Tidhi kamilungo ni Mlago. Uganda. Emo wadhi manyi thieth. It is that bad. Koro wach mare subtal ka koro mag counties wagi. Ogendo wacho subtal onge yath. Gima dwa correct ogendo. No gendo subtande go onge ga yath to half of the year, 6 months, daktache mag wanaga on strike because of poor management. Kata sani nurses ma Kenyatta don't strike. Nurses ma Kenyatta don't strike. Nurse ka onge subtal to daktari dok nyal tiyo. Kete daktari, nurse jal wet daktari. Kuro most of the time, one called problem mar management of health ma wan go Koken Homa Bay to NCR, Koken NCR to Migori, they are always striking all these people. Such a go. King Neo Timo good research, they almost we lose 1,000 people during those strikes. Number 2, yen onge subtandegi. Subtal maonge ko daktari. To onge ko diath. Dongen kibanda. Number 3, ina no other counties kake dhika moroka kakuro Nyandarua. Nyandarua nada kulicho katim. Nyandarua by 1993 there were almost 10-20 private schools and private hospitals. Kundeka. Same to kaka Kiambu. Private hospitals nyaka Meru nyaka kure. One you thurua pod depend on public. Gumawana go Siaya, one subolopo Bama for almost 10 beds. Otherwise, one what the subtal referral. Schools Motiogo ACI, majority almost 90%, Marjo Modak CI, Modak Katana Homa Bay. Give me a public schools. Some public schools okti, so it becomes a big problem. Now, what's my education? Education on Goben County, Gimobe devolve education Gilgik Mokareo. ECD called vocational training. Counties Magua Poko Keto Pesa a vocational trainings. Ndere Youth Polytechnic, Ligano Youth Polytechnic, this Youth Polytechnic poke tia pesa. To wangisi ya nesha ron mate mrego wa Youth Polytechnic go. Youth Polytechnic gi ginene fees margi and 56,000 per year. Lakini government chulo ni 30. Koroja ni woldo chulo 26,000. Sechi moko wadino nyithindo kacha walalo pesa chande. Kata mna free primary education okenega free. And nitiere DFID government chulon ka nyithindo ge mlon capitation. Secondary cha okenga and free and subsidized lakini serikali chuloniga. Koro nyaka vocational training ni bende serikali chuloga. Lakini koro kapone counties oko develop the vocational trainings. Toko o sensitize ji. Bote mo sensitization mono bigo nyithindo matino mo wuka na class aboro. Bikacha kaka government or person onge. County kaka koro anatembea. Natembea nyocho keto policy mare. Or get a vocational training, apart from get a vocational training, or chulo your vocational training 13,000.
Koro ka serikal chulo 30,000 chande, county government chulo 13,000. Koro janyuol chulo mna the rest maparo 6,000 to romi somo for the whole year. Eka wager artisan work, eka wager plumbers, eka watimango. To one counties wa okose keto any money a vocational training. That means that kaka wawiri pesa cha kum serikal koro onge. So we really need a completely new approach. Magjok manyalo ngiyo ni rowere makata goji gunsgi. Had we had them inside the vocational training centers, daka wind up kigini. To serikal chulo vocational training centers. To one okwanyal oro nyithindo kacha, because our county governments are not sensitizing, people are not developing those places. Kama iwo kaka nere youth polytechnic, iponje motor vehicle engineering. Onge gari kacha, onge japuonj kacha, onge anything kacha. Governor mar wato koro timo gik motimo. Big projects mana Martin too. Ndiye kaka koro gik mosetimre. Airports mo wayudo, stadiums mo wayudo 3 stadiums. Masani onyalo kwano. Wayudo Homa Bay Stadium inosetieke. Sia Stadium asipi monika kabedo. Migori Stadium is almost 50%. Apart from that, that region can, in terms of transport, wayudo SGR mabwana wangana na wachande. In transport too, wayudo SGR to wayudo Nyakariloni Road madhe nyakagine nebele, or the Yo Western. Then in terms of air transport, Kabunde Airport is complete. Lichota Airport, in airport because airstrip. Where the airstrip, but again airstrip, airstrip. Lichota airstrip or setting. In terms of even transport, mar air, road, rail, and blue economy, migere pachande, we are developing an economic powerhouse. Makawa yudo chance, marido leaders, manya law work noa, give the current regime. Mabendo will last for a long time. Because for example, kada mdoto ko donjo, to realize no struggle kudumu do donjo. To obviously kosa donjo to nyalo change pache nyochi neno ka rigodhi Gachagua wuoyo kaka no wuoyo chalna kago mo request handshake o wacho ni anaongo dikode shida mana kaka kijande matindo gi migolo to wati atia kodi. Erokamano ahinya. Wawinjo na pacho oganda e kaunti mano ma Homa Bay bang'e wan wawinj bende oginde bende gima wacho bende wadhi ne kaunti ma Homa Bay nyakoro Gwajong. Oginyinga iluonga ni Mike Owano, nying mang'era go i town ka iluongo ni Jayen Justic. Kadwa wuoye sirikal mamalo gik mosetimonwa e Homa Bay town ka kata e Homa Bay county, anyalo wacho gik mang'eny. Sirikand Ruto osemiyowa gik mang'eny kabisa, especially Homa Bay town constituency. Waseneno ka yore mang'eny oyaw kendo madaraka nyo kelnwa ka. Wakwonga wach gik mabeyo ma sirikand Ruto osekelo. Waseneno ka fish market ochaki motieki mamondwa ni kanyo kendo gitiye kendo dhi maber. Waseneno ka stadium nolosi motieki kendo stadium tiyo. Waseneno ka affordable housing oselosi kendo tiyo. Nderni mane iye ka waseneno kolosi kendo ging'eny. Mogik wan gi paya kae. Paya king'iyo asedhi iye kanyo mawuothe ayudo ka 80% osetieki. Ta kwaya nitiere mochaki mapoko tieki kake wan gi ndara ma lala ruga nochake contractor onge site. Kata ndara mawuok Nyalkinyi Imbo be waneno ka contractor nitie to dhi mos. Ewa dwaro ni ka higni 5 mag Ruto rumo to wane product ne kamago serumo. An mage weche man go kende. Agone sirikand Ruto erokamano. Erokamano gi nyinga iluongo ni Calvin Onyango Molo. Ajawo Homa Bay ka, ajawo Homa Bay town. Adona wach ni wagone rais erokamano kuom tich mosetie Nyanza ka. Mokwongo awach ni kidhi Mbita Ring Road nche nochaki kendo nyiche rais nosebiro moseyawe, en gima sani tiyo. Kichaki biro Homa Bay town ka, ndara kawuono wan gi one way, inyalo ringo maber, ajali tin mopogore kaka ne en pile. Mar ariyo, nderni kidhi ndara Nyalkinyi, ndara sani dhi mbele, ndara dhi mbele, though ni contractor madhi mos lakini ndara waneno dhi mbele. Chiro wan godo ka, pot wan gi ng'ewa ka olos madho nam ka. Omiyo wakwayo ni rais omed bedo gi chunyo kendo wakongratulate omed tiyonwa maka higa 10 rumo. Wadwaro bedo kata higa 30 ka rumo to mabeyo bed city kaka rais nosewache. Erokamano. Nyinga iluonga Antonio Nyango, ajawo Homa Bay county. Waparo ni rais osetemo kadhach kodwa maber kendo waseneno ka wang'a yore oseyaw kendo ei taondwa kae nitie wang'a yore mang'eny moseyaw mane madaraka de timore. Wang'a yo mowuok junction Kodoyo koringo kochimo Rabuor Masawa michak iwuog mipowri Sofia
Wangayo no njo selosi kendo sani warenge kendo njo sauri yako kia mwalo Wangayo junction malala nyaka iring michop fish market manyien Wangayo na pano selosi wechwa mag madaraka mancha madaraka de itimore kichaki wuke Wangayo mowuok Sofia kichaki chiko Pirison Wangayo renge igot kanyo mochako biro mochako wuok e dho Tomboya miduogo midonjo godo e junction maka police Wangayo no selosi waneno ka maendeleo osebedo katimore karwa kae nikech nyaka kawuono president nyalo biro manindo mabei kae nikech wantie nyaka state lodge koro mi wan wamedo mana kwayo dongruok giwanga yore mano yawo machalo moko makarachuonyo ma iloso en odhi mos miyo jo karachuonyo bedo gi problem mang'eny mondo mi ji wuog mwalo kadel ka ji orieko chiko mwalo pala ne wakwayo mana ni mago mondo mi ong'e mondo mi olosgi mondo girum giwanga yo manyal kinye ma pod waywago en contractor lose kamoro achiel ma tin kabisa nyaka nochak ringe yono oseringo kawuono koro en gi dweche 7 madhi 8 to oseloso adundo kamoro matin koro jomodong' hinyore nikech yudo ka pi gudore bath ndara miyo mondo mi koro waringe kanyo bedo matek ne wakwayo akwaya nikech waneno ka president osewuotho kodwa to med wuotho kodwa to gifuatilia gik ma ilosogi nikech nitie contractors moko ma komitich to giyulo ok gidwa ni mondo gitine jopiny mapiyo and pesa to wachichni nosebedo ma gisetimore nade ma gisekawo koro miyo waseneno ka president osewuotho yo mabei ka gitich kendo osenyong'e gitich kabisa to wakwa mani mondo omed nyong'onwago gitich mondo jopiny obi omiye kura kuom tije motiyo maber e Nyanza wasebedo ka wan gi dongruok nikech kopo ni limo Nyanza msema kwadhi Migori oselimo gi dongruok kwadhi Kisumu osetere dongruok kwadhi Siaya bende nitiere gi dongruok koro Nyanza president osebedo komiyo Nyanza dongruok maber kabisa omiyo wambo wadhi paro president 2027 Nyakorom ga jom paro mopogore opogore mawuok e kaunti mano ma Homa Bay. Oginden bende hang'eni nitiere gima thoth midwaro wacho machiegni ahinya nyako tenre koda duond jopiny kuok e kaunti ma Homa Bay gima nitiere godo madimore. Igeni aneno gimomiyo President Ruto immediately mano chamo muma kama nokuongo dhi e Homa Bay. Jo Homa Bay gin joma riek gisero sirikal through wuodgi ma Raymond Omolo to gik moko biro Homa Bay. Affordable housing ni Homa Bay, paya ogero Homa Bay, kuonde minyalo bet e dho nam ni Homa Bay, stadium otieko Homa Bay, gavana nokawo mana plek to dhi oketo ni Raila Odinga. Tiwinjo ka gikwano apeini ma President Ruto loso negi. Gima wacho en kama, locho kunyal yudo kwago koko, gik mabeyo ok nyal biro kwago korwa. Ung'e ni Oscar wacho gimoro ma very important ni Gachagua gombo duogo. Gachagua chalo dhako manowe chuore ni chuore dhi thagore to ka koro kong'iyo gi chien to neno ka ng'ano kendo koro duogo kendo koro opogore. Koro wacho ni kiriembo nyieka taduogo. To nyieke ne bende koro yawo lweny ka. Ni kokitimo na magi ma tarenga. Jothurwa wabeduru joma tiyo gi kathira wich. Jok matiyo gi pachwa malong'o. Wasedonje sirikal. Kik wawuog e sirikand ni. Nikech kwawuok e sirikand ni to jok odonjo thuru to ginie. Mano e gima lich ne jowa nikech jowa dwaro maendeleo. Dongi winjo ka Homa Bay kanyero bi winjo ka nitie ng'ama kwano ne gavana otimo ma kata gavana oloso ma kata gavana timo ma ini winjo mani Ruto President Ruto timo ma President Ruto launch dana ni President Ruto timo ma President Ruto timo ma. Koro waweuru mondo President Ruto ti governors to wanto wang'e ni gin gilimowa weekend kochopo gibiro gigo siasa gidok Nairobi. Moko tindo ya ofisi Nairobi, tinde gin jo Nairobi. Gikonyo Sakaja nindo Nairobi kurero. But most importantly, how do we create walos tije ne joma tindo nadi mondo wawe luongo gi ni goons. Sector na mar niang' nyalo ndiko dhano mang'eny kabisa. Step number 1 ne en keto kembe mag sirikal e lwet ji giwegi. Step number 2 en keto pesa e lwet japur mondo omed yore gi mag pur, onyiew tingni manyien,
Sama onyiewo tinga manyien, ondiko ji. Sama opuro malach, ondiko jobeto. En sekta manyalo ndiko ji mang'eny, machul ji maber. But agriculture and devolved. Sida mawango, di kata governors ok understand ni agriculture and devolved nango. Kinge budgets gi, okine budget line mora mar niang. Gisiko manani wan wayodo subsidized fertilizer. Ma is a national government initiative. Koro, mondo waket nyithiwa gi mondo bed engaged. Nyaka wabed gi paro manyien kaka oganda. Ni wadwa engage gi sirikal nango mondo wakony jowa. Mane ma important. But wuothe kod liete kata kamoro e radio kata TV ni riemb ng'ane, sijui riemb ng'ane, iriembe indike tich. Ng'ama nondike tich ong'eyo sama bro riembe kokoso. To bende gin nyithiwa ma ka wach rach kata ka mbadi okoso to wanyalo wuoyo kode dala kae. Kare mondo molo koso to wanyalo wuoyo kode dala ka. Ka wandai okoso to wanyalo wuoyo kode dala ka. Ten gima lit ni mathin mwaseyudo e broad based ni jomoko bende wuoka oko ni muko oko. To kipenje ni in mimuko oko ni itero wakanye. Unyisi ni maandamano matero uwe. Ochak gi nyithinde. Monde gi jodala gi. Jaluo chak doge ndara. Sharon. Mana kwero gi. Unge jaluo machako doge ndara. Moi. Mana mapiyo mana e bonyere pradika poko kawo. Okay. Moi no wacho. Ni siasa mbaya. Maisha mbaya. Maisha mbaya. Siasa moja kito wani siasa mbaya mosebedo for a long time. To wasebedo ka utwewa. Gi paro manono ma ok nyal konyo gik ma en ko watimoni. Issue mar riembo ji tich ni. Nyocha wach mar guns. Jaluo mochung ni remo nyaka dhi. Poka winyo jakalanjen mochung ni koro murkomen bende SES en be nyaka riembe. Jaluo dhi nyaka court koro. Bo accuse Wandai, bo dhi court ni koro Wandai nyaka gole tich. Wandai ose dhibo wacho ni jothuru. Wandai notimoga. Wandai ne tiyo Kenya Pipeline. To jo Kenya Pipeline odhi onyiewo mafuta ma counterfeit. Then mafuta ma counterfeit kadhi chopo kae to Wandai odhi wacho na pana mafuta ni rach. Duoke uru. To joka riembe tich. Mane case closed. Ere kaka koro ang jaluo koro kendo dhi nyaka mandamano ni Wandai must go. Nyaka jo ugunja uchung mana nuka kuro ji andamana ni Wandai ni nyaka dhi. Raimundo Molo governor Masiaya Orengo kuro ni Kisumu ngaka police ni Raimundo Molo ni nyaka kuro riembe tich. Iro kone nyama kama kagika nyakoro mga dakika pradeko da shell talk sa uchiel wako yo matini winjo na mwami opek weche manyiena mago maga migago kwa duogo to koro bro bedo kwa luoro TWAK kik di mabora. Dial *811*272# to get Finale as your skiza tune. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko.
wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga juange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakona magojo Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Gima notimore mana nikech pari. Gimora mora matimore kae timore mana nikech en. Koro an parino, an ok abi ng'wonone. Na asante sana kutoka studio za Ramogi hapo Nairobi. Hii leo tuko katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi kuhusu miradi zilizokwama katika kaunti tofauti. Wacha tusikie wanayapi. Ginyinga ilongani Michael Juma, aya kaunti ma Migori, sub county Manyatike, Miuru Bay. Koso dongruok mar gwengwa kaka weche mag apaya, kaka yo moningo ya Masara Miuru Bay ose take time kaluwore gi jotelo mwayiero ma ok dwa represent wa maber. Jatelo manwayiero kaka MP marwa Tomo Dege mosedhi terms 2 sani noningo bedi yono en yo moselosi, to nikech which will ma wiyo will kodwa kaka jo Miuru omiyo yo Masara to Miuru dok osedeko mang'eny. Weche moko machalo kaka weche mag koso pi maler minyalo modhi e gweng'. Watiyo mana gi pi nam, seche moko yudo ka pino en pi mar tuoro mag green. Koro yudo ka ok en pi maber minyalo modhi, ma affect mon gi nyithindo. Weche ma kaka mag stima, weche ma Miuru. En stima moro kanyo mabe obiro to lal, to bentie gwenge kaka village maya e Manyakondo. Stima ose take time mapoko biro nyocha kiwuondowa ni kelo post. Bedo kanyo tieko higa chaki kelo waya tieko higa. Koro wadhier ni jotelo manwa yiero ere kaka gidhi represent wa kendo wigi osewil kodwa ndalo mang'eny. An iluonga ni Sharon Ahinyi, awuok Homa Bay, Kabondo Eastward. Sirikandwa ma kadongo osebedo gi dongruok mani piny kaluwore gi gik ma giwacho tok gichiw. King'iyo ndara mawuok Kadongo stage kadhi Ramba, ndara no rach, to kanyo wantie gi hospital mar Rachonyo East sub county. Koro ma miyo weche thieth ok dhi maber Rachonyo East sub county, kendo miyo ji tho. Kendo king'iyo ndara no yudo ka otin, miyo geche gweyo ji. Kasto kwadok Kadongo, wan gi stadium moro ni Kadongo stadium. Yande kochake
to onge gima dhi mbele. Bugni mang'eny kanyo, ji ema kunyo lo mimuonogo, miyo rawere madhi tugo kanyo bedo gi shida mang'eny, kendo gihinyore, kendo miyo koro giwe kata bedo gi talanta ni. Then kwadok Kisumo, to wayudo ni Kisumo igole rech, kendo rech ng'eny, lakini koro factory ma rech go nyalo bedo e processed onge. Iyudo ka jo alama kanyo golo rech, kendo gichak giyudo wang' nikech kaluwore gi rech gi kethre piyo, onge kama ginyakano gie maromo. Kwa majina naitwa Douglas Mutua, mkaaji wa Machakos. Katika miradi yenye ilianzishwa hapa Ukambani, tuko na miradi mbili. Tuko na Konza Techno City na tuko na TWAK Dam. TWAK ilianza tangu wakati wa Kibaki, tukakuja wakati wa Uhuru, saa hii tuko na Ruto. Na hiyo miradi yote imekwama. Tulikuja katika upande wa hii naita Techno City, yenye iko hapa Malili, bado the same case. So we are wondering, are these projects political ama are they there to assist our people here in Ukambani? Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti tofauti katika nchi yetu ya Kenya, ambapo wengine wasema miradi tofauti imekwama, zingine zimekwamishwa na kaunti, zingine ni serikali ya katikati ama central government, na ile wanauliza ni serikali iangalie, iharakishe hizo miradi ziishe ndio upate mwananchi wa kawaida amesaidika. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Kwanza kwa majina naitwa Silas Kamosi, mimi ni mkaaji wa hapa Nyamira. Ningependa kusema kwa zile miradi ambazo kufikia sasa hivi hasijaweza kukamilika. Mfano tupeane ile tulisema industrial park ambayo iko kule Sirunga, ambapo ilianzishwa na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Pia rais wa sasa ambaye ni William Ruto ameingia akaendelea na hiyo project. Imechukua karibu sasa hivi, huu ni mwaka wa 6 sasa, kama bado haijakamilika. Ingekuwa imekamilika, labda ingekuwa imesaidia mwananchi wa kawaida, sababu zile tunasema kwa Kisungu raw materials ingekuwa zimefanya nini, zinaenda kule, alafu tunapata ile product ambayo inaleta faida kwa nchi na faida kwa mwananchi. Pia serikali ya county kuna project hapa ndani ya governor's residence, bado haijafanya nini, haijakamilika. Tungependa kuambia serikali kuu na serikali ya county kwamba wakianzisha miradi fulani wahakikishe kuwa wanaipea ile Kisungu tunasema timeline, kwa so that inasaidia mwananchi ambaye anafanya nini, anaongojea hiyo project, maybe imsaidie kwa njia moja au nyingine. Ukiangalia vizuri, kuna miradi kama stadium moja ya hapa Nyamira yenye ilianza sijui 2014, inaitwa Manga Stadium. Hadi wa saa hii 2025 2026 hiyo stadium haijaanza kufanya kazi, na ni pesa ziliwekwa kule, na kukiwa na matumaini kwamba hiyo stadium itakuwa imekamilika, ianze kuhost matimu kama hizi Shabana nini, ichezee huko na ilete ushuru katika kaunti yetu. Tungependa kuambia wanasiasa hawa wakiwemo rais. Tuliona rais alikuja hapa akasema ataenda tena arudi kutuletea bilioni 1 tuanze sijui stadium, hata juu itaanza wapi. Kama kweli ako na goodwill, zile pesa anasema ataleta, wacha alete hizo pesa, aweke kwa ile project ambayo tunaona inaendelea. Governor's office, hiyo nyumba imechukua tangu gavana wetu mwenye alikufa, tangu atoke akufe, ameacha hiyo nyumba kama inaendelea. Huu gavana mwenye yuko ndani anaenda kumaliza sasa miaka 6-7, bado hajamaliza hiyo nyumba. Angalia pale assembly, the county assembly of Nyamira, pia nyumba ile iko hapo, gavana mwenye alienda aliacha. Sasa hiyo imesimamiwa na maspika kama 4, na bado hiyo nyumba haijaisha assembly. Kuja hapa Nyamira kuna high hospital pale Nyamwetreko, hijaweza kuisha. Tuende pale fire station ya Nyamira, haijafanyika. Hiyo miradi kama for example tuko na industrial park ambayo ilikuwa inajengwa hapa Sironga, kama ingejengwa ikamilike, inge create job opportunities to people of this area of Nyamira. Si Nyamira peke yake, hata watu from Nyanza hapa wangeleta vitu zao hapa watu wanaweka kwa hiyo industrial park, lakini hadi sasa haijakamilika.
nafikiri tena watakuja kulaunch mara ya 3. Na korongo jong paro mopogore mawuok kuom jopiny bende Nyamira bende en achiel kuom gwenge kata mana counties ma bende nitiere ei Nyanza bende onjo kanyo paro mopogore mago nage modak e county mano ma Machakos. So ginde doro mar mondo mwatiek twak nikech aneno ka sakoro mayo wawang'wa. Agini waselosa landa kotende kod dongruok mopogore manyaka sani osechung' mamoko ma bende osetieki. Adoro mar mondo mwatieki nikech in bende kiwuok e county ma Kisumo jopiny bende e gwenge mago ma Kisumo bende gombo mar mondo mi yaw makoru soyenene ji osebedo ka winja minga mondo diwach ang'o gi wachin mogik watieko. An kawuoyo gi jo Kisumo mokwongo adwa wacho negi niya ni wan e sirikal Raila Odinga nowewa e sirikal. Mondo wabed e sirikal ni nyaka wabed jok maduoko mirima chien. Nikech ing'e ni nitie lit mar jaluo ma en gima nowachon. Kunyalo paro mbaka mar tigo, nyathi omuonyo tigo, wuon tigo dwaro tigo ne obare nyathi. E situation mineno wan go sani ma ng'ato wuok ni dwa dhi riembo Wandai tich te en jaluo kaka Wandai. Ok en gima ber. Mar ariyo, adwa wuoyo e wach guns koro comprehensively. Ing'e ni siasa wa nyaka nene wasebedo gi yudhe mag party, wasebedo gi yudhe ma different ma support different political formations. Ok en gima nyochako nyoro. Jo siasa te Nyanza ka nyalo bedo honest to gibro nyisi ni gi bende gin gi yudhe gi maluwogi ma provide negi security from jomoyierogi. Ogone kura gi jopiny to kuro yudhe nitie ma protect gi. Koro mondo watiek gini nyaka wawinjire kaka oganda. Number 1, onge gun, nyithindo gi okoso tich. Wa create ne nyithindo gi tije. Gimara dek madwa wuoye kendo kaka oganda. Wago kogno jotelo mwayiero. Onge tiende ywagruok pile ka pile ni nyowagone ng'ane kure okwanene. Nyowagone ng'ane kura to okotimnwa magi gik ma nyowa dwaro. Wabed joma ng'iyo dhano. Nikech dhano ema tiyo. Chama chalo club mar joma tin. Koro ang' wang'i club mar joma tin kosa ang' wang'i ng'ama tiyo ne joma tiyonwa. Koro e weche mag apeyni wa tadwaro ni mondo ok en gima ang'e ni with popular ogol pesa e county oterne President Ruto mondo panga kaka inyalo losnwa peyni malong'o e standard achiel. Ok wanyal ywak every day to the same people. Devolution has come of age. Kok nyalre to pesa ne mokaw kele national government. Rural roads obed implemented through Kera, one institution. Urban roads through Kura. National roads through Kenha. Mondo wawe weche mag apeyni gi wagole county mondo wan bende kik waywag ses mwachulo ukinyi gotieno. Erokamano. Erokamano ahinya Richard Oginde kuom biro mar twak kod jopiny okinyi ma kawuono. Haya, Oscar, in biro ato manyalo wacho a request akian President Ruto ng'ia kama entiere. Sani nitiere county ma Kisii oyango chenro mopogore. To jok ma informe konywa uru mondo wayud food security ma Siaya. For instance, wan Siaya gimwachamo wanyiewo kowuok Kitale, Chiro Ramba every Sunday loche ntiere mwanyiewo chiemo, obed nyanya, obed kitungu, obed machunga, obed gimoro amora mwachamo Siaya. It's from out of the county because we want called food insecurity. To one called Thidhia miluongo ni Yala Swamp. We need an investment in that thing. Yala Swamp no mono at least kawa nyalo yudo ka serikal invest e gino. Ne tinga miluongo ni budgets mane no biro kanya Yala Swamp kanyo botimo investment. Ne golo mchele kendo ne kelo investment maber.
to leadership mane wan go Siaya nene chando budgets kila wakati ka gidwaro pesa kuom ng'at manene jaket ket mwandu no. To ng'acha no believe ni nyaka bed ni jopiny manoro jogi mane represent jogi ema oro ga jogi mondo kaw pesa kuoma. So leadership ma Siaya osehinyowa so much. Kata mana jaket mwandu bende rengo. Nyocha wan kod miluongo ni Sitiko. Sitiko chanyo en investment forum mar Siaya. Sitiko njo timre manyocha ulando nyaka Ramogi kan Sitiko. Sitiko nyo bono timre Sitiko. Lap fund no golo 10 million ki support go Sitiko. Nyaka Kenya Pipeline di no golo pesa. Kara joka no di bokao account mopogore ga account ma county government. Bokete pesa. Mane pesa monjogi wuotho go kakoro campaign go. Sitiko chande nene giwere go don kichral no to kakoro kichaka Sitiko ni. Dina ka jo hala ma Siaya manene osetimango no se chulo mondo gibed kod vibanda. Koro no dok negi pesa gi. No kodwoko negi pesa gi. Pesa gi no cham ne no lal. Gino ne rumo kamano Sitiko mano lando ka bobi ka valo biro ka gichane no dhibo lal kama joka ne no kawo pesa chande. Issue mare nyawawa mane ntiere se account jo mano kawo pesa gi nyithindo mano wuok ghost workers kande ne gin 538 workers mane chulo 500,000 400,000 to these individuals kendo mano bede pesa ma dhi olal. Koro wasebet matek e wach ma Siaya e management ma Siaya gini jim makoro wantiere koni akojo Siaya wherever they are obed jo gemra mula watch mar gold it can be sorted out kuiro the best leaders. Watch mar employment mar nyawa mi the county ma Siaya gicha no dhi olal kama cha pesa jo kan no dhi olal 500,000 for 500 people jo kan okwalo pesa cha. Sitiko chande jogi jokue jogi nego bedo dhi jela especially jo Siaya gi e kaka gisetemo ka gi manage mwandu mag jopiny. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi akawane na paro mopogore opogore mabede jopiny na oro mar mondo mi kik gigoya gi kit lero. Nitiere ote mopogore opogore mabende kinyalo ket kanyo mar mondo mi asom. Ote makamago nyakwarom gajwang' ni oro kanwa dhi nyime koda twak marwa. Rosi kanyalo keto na ote makamago na nitiere ote kanyo mar Makojwang' David. Iwacho ni inja nyaka Nyabondi winjo twak. Iwacho ni weche mag dongruok to tin e Nyanza tadiera matin go gin mek President Ruto. Iwacho ni matemo. Iwacho ni wan South East nyakach kae yore richo sana. Kopur yote iweye kamano moko ole kata maram. Koro jogo ochayo jopiny ka gisedonje telo. Nyathi Ochieng' iwacho nyaka wadonje sirikal manywanda gi Ruto. Nyaka ne wadonje sirikal manywanda gi Ruto sani. Dongruok nitiere Kaluo. Mana kuonde ma siasa mag dondruok nitiere ema dongruok ok chopie. Oganda Luo osupport jotelo makelo dongruok. Tom Okal iwacho ni Mamboleo Road kamosetieki okrom kata kilomita 2 to launch nene chon. Iwacho ni counties wa to 0. Acho ni en mana seo mopogore opogore gi janeno marwa pan na seo mamugik. Iwacho ni penye na yo mawuok Kanyadhiang' through Pala to Kadel. Kiwuok Kindu yono rach kendo bugni ng'eny. Iwacho ni mine onding'e gi ramo. Gino marwa ni jo ma ochungi yore makamagi county ma Homa Bay bro bedo ka miyo jopiny duoko makare. Koko mano Oskin mina goni erokamano ahinya. Thuolo ng'ado wang'e ni twak makama wanyalo twake nyaka macha to ng'ado. Kata kamano Korom Gajwang' erokone nyakuom kete e TV mar Ramogi. Gisanye Korom Gajwang' odong' mana dakika 9 kapok onjo weche manyien mago mag migago mabende idhi kelnwa kanyo koda Milton Ochieng'. Orito mar sane warade kendo chieng' tich ariyo mar juma mabiro mar mondo mwane ni gin weche mage matimore he gwenge magwa. Nyinga Sharon Orito masane.
made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata